bilion prare wachulo apar gabich wachulo plan mar chulogi to kini pesa te iketo tenge ikech gima timore omiyo gino okti kaka dwaro gope ji nitie go koro kata king'iyo jo hospitende mane wacho nolor nokolorgi hospitende no yawa to giwacho mana ni wan ok wanyal yie gowi olore ewi gowi to kata jo hospital jo public sector civil servant madhi hospitende kidhi hospital moro amora titami yudo thieth no ok tami ni hospital olor hospital to yaw lakini nikech in independent sha nyisi ni mano ok wakaw ineno to ma nyisi ni ok kaw lakini pesa tisechulo meso ni pesa moko kamone gubeni wuoke kadhi hospitali mondo ochul gopego in kaka daktari mosebede chenro ni higni mang'eny king'iyo NHIF cha ne nitiere gi kuonde moko mane kuo nyalo bete nikech gimomiyo duoge wach mar kuo mar NHIF nikech kata jatend piny no wuoye kawuono mowacho ni ji tema wacho ni shani en gima rach en gin joma ne yudo pesa koa kuom NHIF achiel kuom gima ne giwacho ne nitiere hospitende moko mane ok nyal timo bero to giwacho ni gitimo bero kata 30 e odiochieng' to gidwa nochulgi nitiere adieri e wach bende nitiere kuonde moko ma NHIF ne ni kuo nyalo bete ingene ok nyalo wacho ni kuo nyalo bedo maonge NHIF kata mana SHA ok nyalo wacho ni kuo nyalo bedo maonge nikech naneno kata mana claims mag SHA ne giwacho ni iyudo ka services motim less but claims ni malo kata samoro claims ni malo to services ni malo lakini claims bedo budget ni piny lakini mar NHIF maitimo nen teach mane iye kanyo nen ni rotting within the facility ko nen winjruok mar NHIF gi hospital maybe gi dakteche gi nurses ko gino timore nen inside job to jo NHIF gi okema pod nitie SHA don't know why ko it is an overall thing en gimoro ma okinya wacho ni nikech nentiere kuo kore wilo gimoro te ntie kaka idiligi kaka en digitalization ang'ane muno gi timo digitalization e that mono kachakore koro kada jo mar lumo kuoge e top jo kuoge lebe wanyisi mono nego wacho wechegi lakini ngado ka kwalo mo ni okwalo pesa mar jo public mo nego beni bedo mar healthcare onego beni ikaone atua from the beginning a county kata SHA kata kamora mora mano nego beni itimo okay wacho ni system ni temo sebedo ni prochiel en mar kuo koro miket manyini maonge kuo to koro mano ko